kamano kwa dhi mbele eni chenro mar ik mar ringre Kennedy Onyango. Rawera ma jahigni 12 manyocha onegi gi risasi e kinde ng'anyo boma Nairobi pod ochung' e kaunti ma Homa Bay bang' jal moro mayangore kaka wuon gi mahie wuok oko ni ene mowinjore oik ringre Kennedy. E miere ariyo mopogore jirito iko kanyaka sani koro irito ng'eto mar Doho Mambita mondo mi iko odhi nyime. Judith Omondi ntiere kod ler mathoth. Mtoto wangu hadi flower. Ma dala ma owinjo iki Kennedy Onyango, rawera ma jahiga 12 manyicha owito ngimane bang' risasi make kinde ng'anyo mane obagi boma ma Nairobi. Tedo ne joywak ma osechopo ka, ote mag rapar kod picha ma owinjo tend sanduk Kennedy odong'i e laro. Min Kennedy Jocinta Onyango ni kod lit mar miyo, geno mar iko nyathine kaka ne opango, olwari e Luanda, bang' obila mane ni kod chik mar doho mayo gi ringre no kendo duoko e kar kano ringre. Mimi nilikuwa naleta mtoto wangu nyumbani asikwe. Kennedy Onyango. Kufika hapa Mbita, tukachukuliwa na maaskari. Wakatuambia hii barua mam, enda kotini ndio urudi. Nikaenda kotini, kuenda kurudi nikapata mtoto wangu hayuko. Hadi saa hii sijaona mtoto wangu. Sijui pali amepelekwa, hata hawakutuambia wanampeleka wapi. Waliniambia tumemsimamisha tu hapa, wewe uende kotini, ukirudi utapata mtoto hapa ndio tukuambie ni nini inaendelea. Min Kennedy koni sime manyo yudo kuwuok kuom jatend piny nyoduoko ne geno mar yudo ringre no, kata kamano olimo poko neno nyaka sani. Hiyo siku tu jioni Ruto alinipigia, nikasema ndio huyo sasa president amenirumia, amenipigia. Tena nikapigiwa simu na OCPD wa Rongai pali mtoto alikufa. Akaniambia mam, tumesasikia hiyo habari, tunakusaidia, mtoto wako unapata. Nimengoja. Hiyo siku ilikuwa Friday. Saturday jana mimi nikaenda police station nikawauliza mtoto wangu wako wapi. Pakelo chandruok nyaka sani en laro ik mar ringre Kennedy e kind min gi wuon makata kamano min gi koni okosebedo kachiwo sir ne nyathino. Tangu mtoto akufe ajai kanyaga hata Rongai. Alinitusi wakati alisikia mtoto amekufa. Alinitusi sana. Kama watu wa Safaricom wanaweza tafuta, watasikia hiyo siku alinitusi sana. Tena nikaona eti ametokeleza anataka mtoto wake. Mtoto hata birth certificate yenyewe nimechukua na ID ya huyu baba niko nayo. E dala machielo e got magwasi, dala Dennis Okinyi, jal mayangore kaka wuon Kennedy mahie, anyuolane bende ikore ne iko. Okinyi koni en ma osebedo ka odak gi Kennedy nyaka ma hao igni 2 ma okalo kane obiro ir min Nairobi. To kata kuma ne ntieno, nyathina nyopodo era nyoro mar report, support nyal nyamiye nikech osomo koda kama magno we 2012 tabedo kode nyaka sani. Koro nyowa kuma kanyako kuma kan giga chiel gi dweche beach. Na kwa sirikal mondo konya wachini mondo ne kaka nyaka obodi mar nyathina iki. Nikech kamodhi eno e poko nyono kata getiend be pok nodhiye. Mama gi ne Nairobi notiyo med ne ng'ato to nokwayo nyathi mondo dhi onene kuma entie. Koro gisano lokore kod nyathi ka yudo siepni moro ma wuoyi hapa ne gino kony mioro kuom sirikal. Okoni nyaka sani girito ng'eto mar doho eka gine kama gini ikie nyathigi. Ok naneno wuoro mawe nyathi. Wach no rach no kendo lit no dier. Omiyo nyora oro nyithindo gi kwanyo winjo to mar nyathini. Min gi to kiwachi to nyamin gi momiyo wa feedback ma wadhi nyaka Nairobi wadhi waloso wach wayudo ka kuro ketno road block mok yie wadonji kata mane muchari mondo wane nyathi. Ma me nochunwa dhi court mondo wakao barua mar court kech githuon notamowa mondo wadu yo manyalo go nyathindi. Koro nwa mako nyathi watere muchari through police mondo wang'e lerne gimo milaro ruok kodike kech no ningo ike juma moko tarehe 11 juma mabiro tarehe 11 to kano winyi na manye no duok chien ma kendo lar yikne ni chuno itere itike kono chuno wachung bodi gi sirikal mondo ane ler ma nyathini gimike piyo to gigimo nege be podakia. Motelo ne ma piny owacho kichore tenge kod lal mar ringre Kennedy ka gikoni ne gisetimo bero mane yango ni rawerano ne owito ngimane bang' goye kod risasi achiel kendo chiwe ne min gi ne iko magikone ne ochungi bang' Dennis Okinyi chwalo ng'ur ne doho. Judith Omondi, Ramogi TV.